Machegni wadhi county ma Migori kama ten county no dhi nyime kod twak kod joriemb bodaboda mondo chulo osuru mar Sh50 juma ka juma. Kata kamano moko kuom joriemb bodaboda to nyono piny ni ok ginyal chulo osuru nikech ten county ma Migori pok ochopo moko kuom dwachgi. Juma nigi ler mathoth. Kuom higni malo abich joriemb bodaboda subkono ma Suna East, Suna West, Uriri kaachiel kod moko kuom gwenge e gwego ma Kuria ok osebedo ka koro chulo osuru ne kaunti ma Migori. Mae ne obiro nikech rem mar ten kaunti ma Migori chopo moko kuom gigo eko mane gisebedo ka gidwaro kuom higni abich mokalo. Ten kaunti ma Migori ka otele kod gavana Masano Chileako osebedo katemo bedo kod twak kod moko joriemb bodaboda mondo gin bende koro gigolo osuru maromo Sh50 kuom juma ka juma. Wasetimo bura gi romo mowinjore maber kadhi mbele tainya wuok tich wadhi chako program mar solo osuru. E kinde ma juma achiel mokalo ten kaunti ma Migori ka hotel kod gavana Chileako ne obedo kod romo kod moko kuom joriemb bodaboda mawuok e sub county ma Suna East, sub county ma Suna West kaachiel kod Awendo kama joriemb bodaboda ne ogolo paro mopogore opogore. Wayudo pesa ni kuonde moko ijuoge kuonde moko kujuoge. Yie losnwa kanyo to wan na kwa kaka chungani. Yie miwa bonus mar dwe ta uchiel. Wabe wanyue jomoko mondo ijuoge. You watch driver's license through jotelo gi cooperative. Wadwaro ni mapiyo wayuda ne list ma ji opuodho kata kidwaro kata ka gibed ni gin ji 50 kata ji 100 Awendo madwaro rongo 100 kamano to wakoni jogi otere kos makama. Driver's license en gima muhimu kabisa. Moko joriemb bodaboda e kaunti ma Migori ka hotelne kod jakom margi Jako Mondi to pod oramo ne ok ginyal chulo osuru. Wang'eyo gimomiyo pod wachung' kar tiendwa kendo wawacho ni weche mag osuru pod nwaketo thenge. Wachung' kwaling' nikech nitiere winjruok mane waloso gi jatendwa mar kaunti to mago pok notimore. En adiere ni osuru ne wawacho no dwok piny but wadwaro receipt manyisowa ni osuru ni odwok piny mapok wayudo nyaka sani. Giwacho singo mane omigi kod gavana Masani Chileako e kinde mane otimo kampen mare koro pok ochopo. Gik mane miyo juok chung' en ni ne wadwaro ni osuru no osedwok piny to machielo nyaka ne yienwa mondo wan bende ndikie jogewa. Ringe for example kidhi mwalo kichomo kanyamkago piny ka Suna East gi kacha punda poche e polytechnic ma mwalo kanyono kidhi barabara no ichalo ng'ama ringe puodho midwa pidhi rabolo. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Lima kata nowacho ni ten kaunti ma Migori osteo mathoth kendo pod medo teo mathoth ne joriemb bodaboda. Olimo wacho ne gisegero kuonde tipo kata sheds ne joriemb bodaboda maromo 131 e kaunti ma Migori mangima ka wacho ni katorak mar gero tipogi ne omi joriemb bodaboda. Ne county government ochiwore mogero sheds mondo giyud kama gitiye to tich mar gero sheds go be nwachakwa miyo gin giwegi jo bodaboda. Jagoro ni mar kaunti ma Migori bende wacho ni grube mag joriemb bodaboda maro 38 noyudo omenda mar dongruok omenda maromo 100 kuom grup ka grup mayande kaunti ma Migori ne ochiwo ne grube 400 e kaunti ma Migori mangima. Grup ne do Sh100,000. The total kiti manene kanyo ne $1,52,000. Kuom groups manoyudo specifically jo bodaboda noyudo 38. Juma, Ramogi TV, Migori. E pau tuke ni timba dhula mar joma nyiri mapacho kaya Harambee Starlets oduogo pacho bang' loyo Tunisia gol 1-0 e tuke mag laro thuolo mar dhi tugo e tuke mag Afrika mag wakeini. Starlets norwaki alap ndeke ma Jomo Kenyatta gi mor mogundho ka koro girito rakore gi piny Gambia. Corazon Aquino ma en achiel kuom jotuk Starlets onyiso mor ma gin godo ka kocha Beldino Demba bende wacho ni gigeto mar dhi e tuke mag Afrika ma higa manyien. Tulifeel pressure ma fans, si wenyewe tulikuwa disappointed because hatikuwa results tulikuwa tunataka, but at least tuli go back kwa
mazoezi na tukafanya correction na tuka make sure tuna come back na 3 points. We've seen the team, we've seen how they played against Niger, and we are going to prepare well. I am assured by the President today that we are going to get adequate time and everything that we need for preparation towards that match. We have 2 FIFA calendars before the match.